Inyiso ni in jata tije Sustainability Africa. Samoro nyisi mana ni utimo ang'o? Wan gima watimo, watiyo gi ohala matindo tindo gi sirikal, gi NGOs, wakonyogi mondo gi, okay, mondo gi tijegi wang'iyo gimoro iluongo ni environmental social governance and impact. Koro wang'iyo kaka tijegi affect the environment. Alright? Koro wach ka in gi factory to gimi, gimi, gi, koro gimi waste mi migolo, how does it affect the ginene, environment? Wang'iyo the social arm be, the community, waste migolo no to community dhi nade? Nikech awinjo kiwacho kanyo ni nitie tuoche kanyo matin. Then wang'iyo governance, leadership ka policies mun go, and then koro mano kwasetimo kamano to wadwaro gima wadwaro ultimately en ni ohala, nikech ohala ema golo kata plastics ma wawachogi, factories ang'owa gini gi. Koro wang'iyo kaka ohala nyalo bedo sustainable ka giluwo chike mag alwora, chike mag community, the social arm, chike mag leadership. To ang'e ni odiochieng' ma kawuono en odiochieng' maduong' nu kaluwore kod koso tiyo kod jwendni. To piny Kenya, mana kaka nasewacho chien, wasegoyo okang'. Iwacho ni piny Kenya nwakumo tiyo gi jwendni chien tarik 28 dwe mar aboro higa mar 2017. Kaluwore kod in nyaka sani, ineno ka oseloko lwasi e pacho kae? Environment osechange, osebedo gi lokruok? Well, matin, nikech especially kiwuotho oko, wachni kata idhi Uganda kata Tanzania, kik wadhi kata mabor. Kidonjo, kidhi kanyo tiyudo ka ji e supermarket kata iyudo jwendni mang'eny. Koro ema aneno ka otemo loko. However, kaka niwacho, nitie gima iluongo ni porous borders. Mano Namanga, Busia, kuma jwendni gi donjo. And gidonjo nikech kaka awinjo kowach ka ni alternatives gi enforcement. Ng'eni kinyiso ng'ato ni kik iti gi gimoro, timany ne alternative. Yes, nikech mano e kaka i enforce gima iluongo ni behavior change. Oloko timbege, oloko pache. Awareness be, aneno awareness ng'eny Kenya ka. Awareness to nitie. Koro gima warem en action. Enforcement mar awareness no. Nikech kidhi yudo ka nitie city ka, Nairobi ka yudo nitie Green Army, ang'o gini gi clean ups mitimo mang'eny, awareness to nitie. Jo Kenya wasomo maber. To that is not the problem. En enforcement. To enforcement ne dwaro sirikal ma keto ji, sirikal ma follow up. Alright. Kidhi kata Namanga kanyo, onego iyud police mawacho kamano. Nikech kidhi Rwanda sani, e border moro amora, whether en Gatuna kanyo kata in e airport, ok inyal, ging'iyo gigolo plastic go. Koro ng'ama dhi Rwanda ong'e maber ni ok onyal donjo gi plastic. Kibiro Kenya e ginene, kidonjo airport ka kata idhi borders wa, to ji donjo adonja go. Koro mano dwaro very strong policies, law enforcement, mondo gigi owe donjo ei Kenya. Yes.